Aya wadonjane buch jopiny wantiere ka gi Profesa Akech men okil. Profesa erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano Trevor kuom luonga. Tapenji Profesa, doho oywa ng'ich. Doho oywa ng'ich nade? Nikech koro ne waneno ka jatend doho maduong' Martha Koome nodhi romo gi jatend piny Kenya William Ruto. Mano nyiso ni doho koro luor. Koro chalo ka gima gineno ni ok giromre. Gin bad sirkal mopogore, lakini doho chalo ka gima ywa ng'ich nikech gichalo ka gima jatend piny Kenya koro ohewo gi goteku. Nenore kamano. Ok ane ka jatend judiciary miluongo ni ginene Martha Koome notimo maber. Kech ka koro ji nene, ochalo ka gima nodhi kwecho. Ing'eni kidhi od ng'ato, idhi kwecho, mano bi irom kode. Ok ane ka giromre. To kon bonego bed kamano adier. Gitre maber. En ranyisi. Ok onego bed kamano. Ka ber to onego bed nang'o? Ok onego bed kamano nikech ka ber, ing'eyo kaka nwandiko chikwa maduong' miluongo ni constitution ni, nwaketo kata kaka sirkal onego bedi. Oketo ga ni nitiere iluongo ni ang'o, tielo adek mar kom iluongo ni government ni. Nitiere judiciary, nitiere executive, nitiere parliament. So tiende kom adek onego ka gichung' maromo kaka nyalo bedo komno. Kachielo bam, koro ng'eni komno bedo matek. Koro ok ber ka jatend kom achiel, tiend kom achiel timore ka gima tiende otur. Koro kaka ne Martha Koome odhi neno Ruto no, otimore ka gima tiendgi otur. Koro ka ng'ama tiende otur, ginyalo bedo marom nade? To gini mano bedo matek.